Judith Omundi, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi Japuonjre mokariyo manyiri ma johigni 19 moro ka moro chako penj margi mar klas 12 mano penj mar KCSE osiptal bang' nyuol e osiptal ma Kericho County Level 5. E County ma Siaya bende japuonjre moro timo penj osiptal bang' konyore. Jafwambo marwa Andrew Ndego miyowa ler mar kaka penj otimore moko kuom gwenge ma Thurka. Penjno mar KCSE ma sikunde osebedo ka ikorene kuom higa mangima koro ne ochakore ayanga e gwenge ma pachoka. Kata kamano, chenro ma kama ne ochakore e lwasi ma opogore moko kuom sikunde. Ka japuonjre moro e kar chung' od bura ma Lego Usonga, County ma Siaya, otimo penj mare mar klas 12 e osiptal ma Siaya Referral bang' konyore otieno ma motelone chakruok mag penj. Yesterday night it pounded the whole night, but at least the roads are still passable. Maybe as we go along, things might change. We only have one case of a student who gave birth, who she's hospitalized. Lwasi maket koda mae bende onenore e County ma Kericho kama jopuonjre moko ariyo manyiri ma johigni 19 moro ka moro masomo e skunde mag Kamarus kod Chebigen ochako penj margi ma klas 12 e osiptal bang' konyore e od thieth ma Kericho County Level 5. I wish to confirm that we have 2 KCSE candidates who delivered in our hospital and are doing the KCSE exam here today. One girl will actually sit all the exams in the hospital because of the condition of the child, while the other one has actually been discharged, so the subsequent exams will be undertaken at the school. E gwenge mag Kisumu, kwan jopuonjre ma ok tin 151 ne ochako penjno ka director mar TSC Alwora ma Nyanza, Jen Njage, ogolo siem ne oganda manyalo bedo gi paro mar kwalo penj ni biro rakruok kodgi kendo kawnegi okang' ma owinjore. Center managers, please collect the phones once you arrive from the invigilators and also the supervisors, so that we do not have an area where anyone is tempted to use the phone. The center manager shall hand over the examination materials, directly to the supervisor, not indirectly. Number 2, inside the exam room, not at the corridor, inside, and then in the presence of security, invigilators and the candidates. And number 4, sign the documents. Kae County ma Garissa, Tend County no chiwo kalapapla uchiel mabiro konyo chwalo tese mag penj mag KCSE e gwenge ma osebedo gi achiedhnade mar piola kaluwore gi koth mapek ma osebedo ka chwe gwenge go. It has rained for the last 5 days. It has rained heavily, but for yesterday and today we are a bit fair. We have 6 choppers in this region that are on standby and are delivering exams in areas that are inaccessible because of the rains and also because of insecurity. Nyakasani, tend sikunde ma opogore pod medo nyiso luoro margi e wi wach koth masani medo chwe kor gwenge ma pachoka, magiyango ni kidek chocho chenro mag somo ka achiel gi duoko mag jopuonjre. Andrew Ondego, Ramogi TV. Report Andrew